our side. Jogo modak gi ng'ol kod riwruoge moko ma ok mag piny owacho dwaro mondo mi piny owacho wit kucha osuru mijuoge wi gigo mitiyogo gi joma odak gi ng'ol. Kane giwuoyo e kaunti Bungoma ma nyasi mar chiwo ndigni mitiyogo gi joma ng'ol, jokanyo mag riwruogego wacho ni keto osuru e wi gik ma joma ng'ol tiyogo biro goyo chuny oganda mochiwore konyo jogo, kendo ma biro kelo ng'ikruok e wi kony mithoro chiw gi josamaria mang'won. Gino owacho ni biro keto ngima joma ng'ol kama rach. Bende gidwaro mondo mi piny owacho mar kaunti orangie chike marango ngima joma ng'ol mane onegi yudo fuong'ruok ahinya te kinde ma ochui ma pacho ka koro yulo. We don't come here ourselves. We are working with Department of Education Services. We are a Christian charity, so we are providing physical support, but we also provide spiritual support as well. So each recipient of a wheelchair will get a Bible as well. Sisi wenye ambao tunahangaika, tunajemudu namna gani kwa ajili ya kutoa vitu kama hivi ushuru, ile sisi mtupunguzie, na badala ya kusaidia walemavu tena mnatoa tena ushuru. Tax zimekuwa juu zaidi. Kuanzia Kenya Bureau of Standard, KRA, mambo ya storage, Mombasa, imekuwa ni kama kiteka uchumi kwao. Na wale wa storage wanasema tulipie kwa dollars instead of Kenya money. So hiyo ndio shida yenye tumepitia sana. So in total, mission imeweza kutumia zaidi ya 1,500 kuweza kufikisha viti 105. So we are requesting any stakeholder, willing stakeholder, we put our mind together for the sake of people with disabilities, so that all our energies are focused to making them live a befitting and life. Pek mar ngima omiyo johala mopogore opogore